Be ka wapimo mano telo machon kata ka wapimo kod telo mano mar jatend piny machon mano mar ang'wen Uhuru Kenyatta kod jatend piny Kenya mano masani William Ruto, bende wanyalo wacho ni nitiere lokruok moro amora kata okang' moro amora ma piny Kenya osegoyo ahinya ahinya to e kedo kod wechego mag mibadhi? Ok anyal neno lokruok moro maduong'. To en mana ni of course Ker Ruto kaneno odonjo e telo, neno wacho ni obiro miyo polise independence margi, obiro miyogi pesa margi magi control ma ginyalo tiyogo tijgi maonge ng'ama interfere kodgi. Ae kendo neno wacho ni neno chiwo judiciary bende neno teko mar yiero jo judges. Ineno ka Ker Uhuru nene otamre yiero judges mag gini, mag judiciary. Koro aparo ni Ker Ruto kane nodonjo, ne nitie gik mane oneno katimre e sirkal mar Uhuru mabe nene en kanyo, nene ok ohero, lakini kane odonjo nene obiro gi changes go. Lakini lokruok moro maduong' sana sana e wach kedo mag mibadhi pok aneno. To ok yot mondo inen wach kaka nawacho motelo en ni kedo gi mibadhi ok en gima yot, ok en lweny mayot, en lweny matek. To sana sana ing'iyo ka sana sana most of the time inwang'o ka seche moko control of budgets bende kobiro to wacho ni nitie kaka pesa tire itiyogo marach. Sana sana ineno ka State House, Office of the President nyoro wacho ni nitie pesa motire mang'eny ma odiechieng' kodiechieng' nitie pesa mitimogo printing madhi karibu milion 2. Iwinjo ga? Koro ipenjri ni to pesa ni itiyo kode mang'eny kama nang'o? Koro gini onego bed ni ing'iyo matut sana sana kaka pesa itiyogo. Joma tiyo ne sirikal tiyo gi pesa marach. Iwinjo ga? Sana sana king'iyo ka foreign travels kama, ineno ka ji kodhi loka, kodhi loka to tiyo allowance mimiyogi duong' kabisa, duong' kabisa. To aeto kendo sirikal bende nitiere duplication mang'eny. Inwang'o ka nitiere duplication matimo gimoro ma another organization gini nyalo timo. Koro an gima onego bed ni wa seal, naparo ni ka Ker Ruto donjo, wanyalo seal expenditures mineno ka pesa madhi mang'eny malal gi. Iwinjo ga? To meno bende aparo ni nyocha temo to sani kanyocha Gen Z protest nobiro, neno ka Ker Ruto ne nowacho ni obro gine, obro loso kaka pesa tire. Nowacho o reduce budget madhi ofise, nowacho nobro reduce budget mar sirkal. Aeto kendo sani inwang'o ka pod nitiere ji mang'eny, sana sana advisors mang'eny ma kendo tero pesa mang'eny. Koro king'iyo weche mag mibadhi, mego bende mana mibadhi. Niwach mibadhi nyalo bet ni kaka itiyo gi pesa, ok itigo maber kaka onego bed ni itiyo kode. Koro omiyo ok aneno, pok aneno pogruok moro maduong' kabisa king'iyo gi telo mokalo gi masani.